Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto te. Ka Equity Afya wantiere kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te chakre seche ma idwa bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mapek nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tayi e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod min nyathi. Ka nyathi chako laka itimone chenjo mago duto te nitiere ka Equity Afya. Equity Afya ing'iyo ber kata thieth ne ng'ato owuon e familia. Equity Afya en your caring health partner. Iluonga ni Ruth Otieno, akaw thuolo ni mondo mi arwak wendo wa daktari wa. Obonyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari kendo e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Nyikwa Ramogi nyinga en Fredrick Kotieno. An jaseme Rata. To an atiyo gi Equity Afya. To aneno ji an general practitioner. Koro aneno ji te, nyathi, adolescent, ng'ama duong', joma yach kata joma nigi ich. Aneno family mangima. Kaka anyendo to koro anyalo decide ni aori kanye. Erokamano ahinya mana kaka winjeno jahera mar penj laktar en daktari ma wanyalo dendo gi dhowegi ni general practitioner. Tiende ni oneno ji e yore mopogore opogore kae to kawo okang' mar chwali ponono ni idwa ni mondo mi ne jalony e chandruok ma intiere godo. Kawuono wadwa ni wago mbaka e chandruoge mag ich, wanyalo wacho ni ich kach. Tuoche mag ich kach ng'eny marom nade kuom oganda wa kaka onagi kapok wadonje twak owuon kata gima kele. Koro ich kach mokwongo ma wadwa wacho kawuono en ich kach manigi symptom mang'eny. Waluonge ni irritable bowel syndrome. Ka wacho syndrome tiende ni gin gik mang'eny, ok en gimoro achiel. Ok en kata ich kach kende, but nitiere gik moko madhi mbele e iyi. Koro ei oganda te ma waneno, kuom ji 100 nitiere ji 5 nyaka ji 10. In fact sani gimedore kata ji 10 nyaka ji 15 nitiere gi ich kach gi problem mar ich kach. Ich kach kwang'iyo ich kaka yorno kata kama chiemo donje kaito irego chiemo kowuok kanyo to donje nyimbi ich kowuok kanyo to donjo e remo e yore mopogore opogore. Wantiere ga kod kidienje mopogore opogore mag ich kach koso ich kach wanyalo wacho ni ich kach mano e group achiel. Ich kach nitiere mopogore opogore. To gipogore ka wanyalo wacho ni gipogore gi higni mokwongo to ginyalo pogore kendo gi ginene gi ang'o matime. Inyalo bet gi ich kach nikech chiemo michamo. Chiemo ma timo ibet gi acid mang'eny mano biro kelo ich kach. Inyalo bet ka nitie gimoro michamo mantie gi kudni kata nitiere gik moko marach madonje iyi ni chamo chiemo marach kata mowichore kata motimore nade. Mano nyalo kelo ich kach. Nyalo yudo ich kach kuom tuo moro kendo nyalo bet ni yo mar layo mari kidhie gine blada mari onyalo bet ka en gi infection en be ubiro biro gi ich kach. Nyalo biro gi ich kach nikech chiemo michamo sama masin temo rege to nitiere kaka ok ober gi ini manendo be nyalo kelo ich kach. Kuom nyithindo bende nyithindo nyalo yudo ich kach nikech ginene onyalo bet ni ok ohero chak mimiye no iye no ok ohero chak mamiye no to ginene nyalo bet kendo ni ang'o en gi gas. Wacho ni nitiere gas sama odhoth cha to omuonyo ginene omuonyo yamo. Komuonyo omuonyo yamo kamano to koro manendo be nyalo kelo ich kach. Kata onyalo bet be enu be nyalo bet kotuo nitie gimoro momako iye koro iye kae. Koro ich kach biro ne gik moko mang'eny mopogore opogore. Imulonwa kacha ni thothne luore kod higni nyalo miyo kelo kidienje mopogore opogore mag ich kach. Kaita winjo kichaki keto maino bende kuom gigo ma ji chamo kata kute madonjo kokalo e dhok manyalo kelo ich kach mopogore opogore. Seche mani pimonwa ni kotenore kod higni nyalo miyo ng'ato ich kach. Ang'o mani temo wacho kata ang'o madiher mondo mi wapuonjre? Agombo mondo wang'e especially nikech topic ma wawacho kawuono en ich kach ma ok ma kawaida. Ok en ich kach ni nikech ichamo gimoro marach mohinyi sani. Kata ich kach ni ng'ato goyi to ginene. En ich kach mabiro wawacho ni functional. Obiro gi problem mag ombich mari kata ombich mari kaka tiyo. To yudo ni problem tiere e leche, nerves gi muscles geko. To ginene
kute mantiere kute mabeyo mantiere gani ei ginene ei nyombich mari maluongo ni the good bacteria, kute mabeyo manie kacha matimo kichiemo to kaka nyombich mari tiyo mondo ti maber. Koro luongo gani kute mabeyo, the normal flora kata normal bacteria. Koro magi koka nitiere gimoro manyalo timore malok kaka gidak e iye kanyendo, manendo koro nyalo biro gi ich kach. Leche ma ginene ma oluongo ni nerves mabiro e nyombich kaendi, kadina nyalo wacho ginene ngiso jowa gi picha ma wan godo kane. Koro nitiere leche ma wacho ni nerves ma timo chiemo manie nyombich kaendi kaka tiyo, kaka obiyore to yawre, obiyore to yawre. Ka nitiere gimoro ma kelo shida e nerves geko, manendo biro timo mondo nyombich niendi mondo kik ti maber, to koro biro biro gi ich kach. Asadwa medo sani gimoro ma very important. Ni nyombich niendi kata intestine ni owuoyo gani, nitiere kaka giwuoyo gi wuon gi electric signal. Nitiere kaka giwuoyo, basto nitiere kaka owuoyo go buongo. Koro ka nitiere gimoro manyalo timore ei kae, nitiere kaka odhi affect obuongo, to obuongo kobeto affected gi chemical mogolo ka hormones magine biro kelo kendo ich kach. To kawa biro yudo nafas mbele kaendi abiro nyisou moloyo kaka mano timore. Iwacho kata ni en functional tiende ok en ich kach ma pile ma wanyalo wacho ni biro kotenre kod gima ng'ato chamo kata kute ma ok kare modonje den ng'ato, to obiro kotenre kod samoro nyimbich ok tiyo yo makare, kata tudruok e kinde nyimbich kachiel kod obuongo bende ok kare. Thothne ang'o ma thoro kelo chandruok kata tudruok kama seche ma ombich biyore to yawre? Magi ang'o ma thoro ga timo momiyo wanyalo bedo kod chandruok ma wawuoyo dichieng' ma kawuono? Nitiere gik moko mopogore opogore manyalo kelo shida ni. Achiel en ni bakteria mane nitiere iye kanyendo geto nitie gima interfere kodgi, to koro ok gigo mbaka maber gi obuongo ni. To wawach zaidi kaendi, obuongo gi nyombich mari kata gi kaendi gin osiepe chakre chon, to giwacho mang'eny moloyo kata kaka ji ong'eyo. To gimoro matimore e environment mari, alwora mari, obuongo ni kawe, anyalo miyi example ni ibuok. Kibuok, to maneno obuongo ni digest problem niendi. To inyalo winje kata iyi sama ibuok cha. Kata inyalo wacho ni ng'ato owacho gimoro matimo koro ok imor. Koro kot owacho gimoro to koro ok imor, nitie hormones ma wi golo, waluongo gi stress hormone geko. Koro hormone geko dhi kelo interference iyi, kendi tibiro wacho ni ng'ato wacho ni iwang'o iya. Wach mar wang'o ich ni en obiro nikech nitiere gimoro matimore e wiyi, to obiro kendo nyaka e ombich mari, e iyi kaendi. To wuoyo niendi dhiga mbele. Koro ka nitiere gimoro motimore, wach ni bakteria mane ni iye kaendi olokore nikech samoro gimoro mane ichamo maketho kaka ne giwuoyo, to koro communication ni dhi marach. Koro nyalo yudo ni ng'ato yudo ang'o? Ng'ato yudo stress. Koro ka ng'ato yudo stress, kata onyalo bet depressed. Wach ni for example ni lalo ng'ato to gini chandi. In gi pesa mag ng'ato to pok ichulo to bandi ndalo mang'eny, koro ibet gi gimoro wacho ni for example wacho ni in gi anxiety. Kata gik ma pile tich ma watimo pile e ot. Ginene in gi msigo ma gik moko ma dware mondo itim e ot kata e dala ni kanyendo to chando wiyi. Mageko kaga gichandi nendo gimiyi psychological problem. To mageko dhi interfere gi hormones ma obuongo ni golo, to biro bet gi effect kendo mari kaka itiyo. Mama ipimo no mabeni kotenre kod alwora environment kaka chal, gigo madhi nyime kit ngimani kaka chal nyalo miyo ibedo kod chandruoge mag ich. Kaito ni mbulno kata bende moko nitiere kidienje mopogore opogore mag kute kata bakteria ma bende samoro nyalo rochore kaka gibet, momiyo ogitudegi e yo makare kod obuongo. Ka ai madwani mondo mipim na kawiwa poko weni, ang'o manyalo rocho kata nyalo ketho balance mar bakteria mantiere e ich ma ang'no kelwa chandruok e ich, ma wacho kata ni bakteria ok ni kare kata ok gi balance maber e ich makelo ich kach. Ng'ato nyalo bet komuonyo yeth ma oluongo ni antibiotics, ama ok wadwani mondo ung'iewa yeth to muonyo. Nyalo ng'iewo antibiotics ma yweyo bakteria te maricho kanyachiel gi mabeyo. To ka giyweyo kamaendi to odhi interfere gi bakteria mantiere gani e iyi. Koro ko interfere kamanendo, to koro onge bakteria mabeyo ka ok rom, koro wuoyo
e iye kacha chande ka gidwa wuoyo gi obuongo kaka mondo giti, maneno dhi bet problem. But nitiere shida moko kendo manyalo biro. Chiemo michamo, inyalo bet ni iyi en sensitive ahinya. En sensitive kata obuok ahinya moloyo kawaida. Nitiere gimoro michamo owacho ni samoro ikwero. Ikiaga ni ikwero chiemo mantiere gi chak, iyi ok dwar chiemo kaka mano. Onyalo bet chak, onyalo bet njugu, onyalo bet mo, onyalo bet chiemo moro amora kaendi matimo iyi ni endi ok mor gi chiemo ni endi. Koro kobiro to timo nyombich mari kuot. Koro kochako kuot to ng'eni omedore gi size. Koro komedore gi size, bakteria moko nyalo kalo kata nitie pi matin manyalo kalo e nyombich ni endi to dhi oko. To koro magi koro biro biro gi rem. Nyalo biro gi rem, to kata onyalo timo nawacho ni nitiere gimoro manyalo timo kaka wich golo hormones. Koro ogolo hormone ma ok dhi e yo makare kaka giwuoyo ga ni chon cha, to timo koro nyombich ni koro chako tiyo ng'wech ahinya. Koro kotiyo ng'wech samoro obiyo ahinya, obiyo ng'wech, to kobiyo ng'wech ahinya ni endi inyalo yudo ni koro idiewo. Nikech time mar chiemo mondo owuoth e iyi ni endi time nendo tin. Koro idhire chiemo to koro maneno wacho ni idiewo. Kata seche moko ok giwuo maber, obuongo ni gi nyombich ni ok wuo maber, to koro coordination ande ka koro onge. Samoro obuongo wacho ni mondo wadhi ng'wech, to lakini iyi to ok yud manendo. Koro en otero mos. Koro orego mos, to kako orego mos ni chiemo dhi mos kabisa, to nyombich ni ywayo pite mantiere e iyi. Koro chone endo bedo matek ka kidi. Koro wacho ni koro in gi constipation. Wewa maka kanyo, ang' kawaduogo jahera mar penj laktar. To abong'e ane ni to ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bedi ni weche ok be ahinya e system ka ahinya e ich ka omiyo. Kidieny mar ariyo ni ok adwa nubai kata matin. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Sarabjit Singil onengo los gi jolupne eka mondo pim gi ng'e kaka gibotimore. Yiero ibotim nade ka jatend pati onge. Nyasacheni jomane manasebedo katimoni. Anakwemo ni ng'wona kawuono ng'wona. Ngima masarabo wadwa odake sani, omiyo koro nyathine kwecho malit. Madam, ananeno gimoro amora gi wengena. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better.
Kare gik mang'eny nyalo miyo wabedo kod ich kach. Kopogore kod chiemo ma wachamo, wayudo kata ni alworawa nyalo miyo ng'ato bedo kod ich kach kata tuoche mag ich. Kopogore kod mano, kapono ni gimoro ma dende ok winjre godo bende odonjo e ich, iyudo ni bakteria mar ich ahinya yedhe mag antibiotics. Kapono ni muonya ka daktari ok onyisi, odhi yweyo bakteria duto te mabeyo nyaka maricho mantiere e ich ma ang' nokelni chandruok. Ponono ni nitiere kod chandruok e ich, daktari dhi pimonwa ni ranyisi mage ma kineno tinyalo chich. Opimonwa kacha ni ponono ni rego chiemo mapiyo piyo, ibro yudo ka ichako diewo kata ibro yudo oko marep. Mano en achiel kuom ranyisi. Kacha wacho kacha ni bende ka ponono ni chiemo irego mos, tiende ni obudho e ich mokale nyimbich kobudho, ibro yudo ka del kata system ywayo pi duto te mantiere chiemo gi ma ka ang' ochopo ni kori dhi oko to bedo oko matek ta, tiende ni inyalo bedo kod constipation. Ranyisi mage ma bende kineno tinyalo wacho ni nyaka bedi ni nitiere kod tuo mar ich kach. Koro erokamano, nadwa ni mondo awach ni tuo mar ich kach ni wanyalo pogo gi didek. Nitiere ng'ato manyalo bet gi type mar dhi oko ma ginene oko ma rep mawacho ni kori diewo. Mano type achiel. Nitiere type mabiro gi ng'ato mare biro gi cho ma ginene cho matek ma wacho ni en gi constipation. Paso nitiere mar adek mabiro mani en oriwo gi ariyo. Koro nitiere gi shida mar idiewo to kendo nitiere gi shida mar constipation. Gibiro kamoro achiel. Paso nitiere mogik moro ma wanyalo wacho ni obiro ka niseyudo infection mar iyi to koro iyi no ok recover, no ok dok chon kaka ne yudo tuo mar iyi kata mar nyombich, lakini no ok dok kata ka tuo no oserumo. Koro wacho ni mano bang infection. Koro kaka apogo gi geko e kaka ng'ato nyalo winjo. To koro kiwinjo symptoms kaka ma adwa wacho gi. Achiel, inyalo yudo ni idiewo kuom juma achiel, inyalo bet ki idiewo dichiel to obiro gi ich kach matek. Koro gibiro kamoro achiel. Dichiel e juma achiel to obiro wacho ni di 4 e dwe achiel. Kuom dweche 3 mokalo obiro gani abira dichiel kata moloyo dichiel, lakini obiro gi choma rep gi idhi oko ma rep to yikai kabisa oluore kamanendo e juma achiel obiro dichiel kata diriyo to timre kamanendo kuom ndalo mang'eny. Wacho ni dweche 3 kadhi mbele to inyalo suspect ni kara problem ni en ma nikech tuo ni ok wadhi gane wacho ni intiere gi tuo mar ich kach mar irritable bowel syndrome. Wadwa ng'iyo ni ang'o kendo manyalo bet mabiro gani machal kamaendi. Koro nyaka watiek gi moko gi kite to wawacho ni ok en infection ma in godo, ok en ni ang'o mano timore gi nene. Shida ni chal ni ena functional, en problem mar communication mag nyombich, kako tiyo gi wi, otiyo gi obwongo ni to gi kata en wuon kako tiyo. E kidenje adek gimane mathoro bedo mang'eny? Nikech pimo ni watiere kod kidenje adek ma bende dwa medo nyaka mar 4 kanyo. Thothne mane mathoro bedo mang'eny? Mar diewo ni endi ama ng'eny. Obiro ka ikai tidiewo. Manendo common gi joma mon. Basto mar cho matek ni manendo to common en obiro di ng'eny kuom joma chuo. Aya. Obiro e higni mane? En common ahinya kuom joma pod tindo, younger population. Wacho ni by the time ichopo 35 kane intiere gi problem mar ich kajni to maneno by that time by 35 years dware ni wase diagnose. Neno. Koro otimore ahinya kuom joma pod tin. To otimore ahinya kuom joma mon kata joma nyiri. Moloyo kuom joma chuo. Kuom nikechang'o? Kamanende kaka ginene research yudo ni joma mokwongo wacho ni tuo ni endi exactly gima time pod wakia. Gima time nikech opogore kuom ng'ato kadhi kuom ng'ato ka ng'ato gipogore. Mari biro, mari en mar diep. Mar ng'ato chande biro en mar chomo korore. Moro biro en mixture mag gi. Koro wakia ni ang'o ma time ahinya. Kendo ka watemo ng'iyo ni en chiemo mane kendo matimo mondo tim nendo manendo kendo en story moro. Dware mondo waluyi ahinya kuom ndalo mang'eny mondo wayud ni samoro en ma. Ineno. Koro kuom joma mon research wayudo ni otimore ahinya 2 times. Koro otimore ahinya kuom joma mon molo joma chuo.
Kotimore kuom joma mo obiro gi dio moko obiro gi dio. Ko joma chuo obiro gi chomo korore. Hero kama na enya en page laktari kelonwa kod Equity Afya. Equity Afya thieth mantiere machiegni kodi. Amedo paro ni kamora mora ma intiere ni yud chenro mag thieth mitimo ni oko mong'ere ni outpatient marang'iny mare ni malo kendo beche bende ogonyore kaka neno laktar, pim mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang' kanyakla kod jolony mag thieth ewi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore gi mago minyalo timne gi bero waj dendo kacha ni physician, laktar mar nyithindo pediatrician, laktar nyodo mag joma mine gynecologist, laktar mar tuoche nyarogno urologist, laktar molony ewi tuoche mamako pien del, kogno kod yier dhano wanyalo luongo ni dermatologist, kod laktar molony e weche chiemo makare wanyalo dendo ni nutritionist. Magi duto te idhi yudo e bad kar od thieth mar Equity Afya Medical mantiere machiegni kodi. Pod wamedo ramo ni Equity Afya en your caring health partner. Ka wadonje kidieny machielo kata kidieny mar ariyo ma wantiere ni, ipimonwa ni ranyisi biro biro kotenore kod kidieny mar tuo mar ich ma intiere godo. Pimnwa ni kapono ni ng'ato ntiere kod ranyisi mag ich kachgi. Onyalo dhi ka Equity Afya to oyudo konyruok, onyalo dhi e lab tipime oyudo ka konyruok, koso ang' no bi ka Equity Afya tichakiore kama chielo mondo mi oyud konyruok. Kibiro Equity Afya ro kamano. Kibiro Equity Afya wabro ng'i tibiro miyo wabro mi en gine wabro mi aluora maber ma ibet abeta gi daktari wuon to wadwa ni ibet abeta free. Koro iwuoyo ka gima iwuoyo gosiepi moro. Ting'ise te. Obro timo diagnosis maendi. Kosetimo diagnosis to odwa timo tests moko. Test ge ko te wantiere godo iye kanyendo. Wantiere gi test mag pimo cho, wantiere test mag pimo lach. Kaen wasuspect ni samoro en gimoro mabiro nikech ich kach samoro e yo mar lach mago watimo ni scan, watimo gige kote. Basto ka yudo ni ntiere daktari madwaro mondo ne wantiere gi daktache madongo go bende anyalo uri kuomgi. Gwenge wa makalu mori nyalo nyisa ni wantiere kod Equity Afya kanye e taonde mage mondo mi ondik nyake muma ni pande gi yudo kata ging'eyo. Kora dwa parou ka untiere Kisumo to ntiere Equity Afya e Kisumo. To kidwa ng'eyo ni mane machiegni kodi, ka intiere gi simu ma waluongo ni smartphone manyalo Google. To ndika ni Equity Afya Kisumu branch. To obro kelo ni kama entiere. Kendo entiere gi namba mar simu mani kanyendo tidhi goyo. Kigoyo to idhi yudo ng'at mawuoyo kodi to obro ng'isi kuma mondi bi. Tibro yudo. Mano ka intiere Kisumo, ka intiere Mumias, ka intiere Nairobi, wapor kaka an kibiro Ongata Rongai, ibiro yuda ka ntie Ongata Rongai. Inyalo biro e town kanyendo to idwa donjo Equity Afya ginene Moi Avenue, kata inyalo dwaro area mora ma intiere machiegni kanyendo. Donja Equity Afya machiegni, ka intiere Nairobi, sani intie Nairobi, wach ni adwa neno daktari Frederick Kotieno. To daktari ibiro goche na tabiro biro. Biro mani. Nyocha naneno ka untiere kod branch nyaka Migori, untiere nyaka gi branch county ma Siaya. Homa Bay okang'eyo kuseyawo branch koso podi. Homa Bay wadhi yawo. Machiegni. Aneno ka untiere kod picha maber ka mokalo mabende nyisowa kacha ranyisi ma kapono ni neno to koro inyalo chich godo. Kata kamano nitiere ranyisi moko piny ka madaher mondo mimulnwa daktari. Kuom ranyisi gik moko machalo othinyo kuom oko, kaeto bende ol mang'eny kachiel kod winjo kokiwinj maber mathoth, kaeto bende waneno ka kaponono ni ok onyalo wuoka involuntary, ka ok onyalo wuoka ma piny ka agi nyiso ni ang'o mosetimore e system kotenore kod ich kach ma samoro ng'ato nitiere godo. Erokamano. Koro wasewacho ni ich kach ni endi biro nikech gine kaka muscles kaka timore kaka gibiyore to gibire e yo kaka ne gibiyore ga ni chon kaka ne obwongo ng'ise. Koro kaka otiyo no inyalo yudo mucus tul mano thinyo medore e losruok gine nikech samoro chonendo odak kanyendo mang'eny koro othinyo golo mondo at least okier mondo osudi ineno koro dendi golo othinyo mang'eny ineno iwinjo kiol to ang'o miyo iol nikech kata chiemo ni endi kaka ne watimo digestion ni seche moko owuok ng'wech kapok dendi okawo nutrients modwaro, pok okawo glucose moromo, pok okawo electrolytes, sodium gang'o modwaro mondo ti godo. Koro dendi ok ti maber. Koro iwinjo kaka iol, tiwinjo ka ituo, dendi tuo. Seche moko iyudo ni idhi mana oko ng'wech dichiel kane ok iparo, mawacho ni involuntary accidental bowel movement. Nikech ini endi ok mi kata wiyi
time mondo oginene mondo opar ni koro dwarre ni mondo wadhi echo wadhi oko ineno to obiyo mang'wech moloyo kaka kawaida koro ipo mana ni koro osewuok ineno to seche moko intiere gi shida mag layo mana ng'isi ni seche moko inyalo bet kakai to inyalo bet kai samoro obiro gi infection manyalo bet kodhi nyaka e yo mar lach. Aneno kacha ka bende wantiere kod ranyisi mamoko ma ka itiere kod chandruok mar ich kaka lalo ndhadhu mar chiemo, loss of appetite, ok iwinj kinyalo chiemo maber, dier ng'ech maremo kata onding maremo, wich bar, iwinjo ka chunyi dwani mondo mi oting're, mar diewno nisewachonwa kachiel kod bloating. Magi duto te biro kotenre kod chandruok mag tudno mana matin no wich bar kaka tudore kod chandruok mar ich. Ng'ato nyalo penjo ni iya mane kaya, ere kaka tudore kod ich kach kata tuo mar ich. Erokamano. Koro wich kaka ne ntiere dendi kaka tiyo, gimoro amora timore obedo control gi wiyi. To gimoro amora modhi marach e dendi biro gi wich bar. Koro wich bar mabiro nendo en sign ni ntiere gimoro ma ok ber madhi mbele e dendi ka e. Ineno ka ok ichiemo in gi kech, wiyi biro bari. Kiol wiyi bari. Onge gi pi moromo e del. Onge pi moromo. Ineno wiyi chako bari. Koro wiyi niendi biro bari, in gi malaria wiyi bari. Ok idhi echo maber wiyi bari. Koro wich bar nendo nyaka bi to en sign ni ntiere gimoro madhi marach. Iparo kata kaka nyocha nitie time mane wawuoyo kaendi intiere gi shida mar remo ni piny obiro gi wich bar. Pressure mar kaka chunyi goyo obiro gi wich bar. Koro wich bar nyaka bed ka e mana ng'isi ni ntiere gimoro madhi mbele iye kaendi dhi mondo daktari ong'iye. Kaka wachiga pile ni wich bar ok en tuo po nono ni neno ka intiere kod wich bar mang'eny mano dendi wuoyo kodi ni nyaka bedie ni nitiere gimoro marach, dhi ir laktar mondo mi ochek maber. Edwa ni mondo mi wakaw yweyo mana matin ka waduogo to ni mondo mi inyiswa kaka itimo diagnosis kapo ni ng'ato biro kod ranyisi gi duto te. Kisetimo diagnosis tuoche modwa chalo kod chandruok mar ich kach mawuoye ni kod kaka ithiedhe. Omiyo kidieny mar adek en kidieny ni kik idhi mabor, kik isudi. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali hakuna watu waliweza kusikia. An gi nyikwaya bet mane papoko. Ng'ata chielo to e kaunti ma Kirinyaga ka ji mamoko e kaunti no kod Kisumo oulo daro kaluwore gi koth mapek mamedo chue pacho ka. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%
Jaga budget oyango ni counties pod tiyo gomenda mathoth mokalo e chulo osara mag jotich ka chudo mamoko gin mag mibadhi. This would have a ripple effect on all civil servants' basic pay. We want governors to get down and be sober. We are going to start looking at governors individually. Lakteche pod oramo gi ng'anyo e kinde ma governors to dagi ni ok ginyal siro winjruok ma yande oketi e kind sirikal gi jochiw thiethgo e higa mar 2017. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tuoche mag ich biro gi ranyisi mang'eny mopogore opogore. To thothne ranyisi waneno kotelo kod kidieny kata kaka losruok ng'ato chal, wich bar kaachiel kod olo mang'eny kaka daktari opimonwa. Tiende ni losruok mar ng'ato ber ka wang'eyo ni seche ma ochal nade to nyisa ng'we del. Daktari kanye kama wantiere. Aneno kikelonwa stool chart kata kaka okonego beni chala kod gima onyiso. To kikad wiwil bende inyalo tudori kodwa kokalo yorewa mag tudruok mag simu ma inene screen mari, inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS mondo mi ipenja laktar. Daktari kae kama wantie. Koro sama kapok adhi anyiso stool chart ni. Koro ibiro biro gi complaint tie gik moko ma ranyisi ma ibiro biro godo e hospital. Inyalo wacho ni an chona aneno ka obiro kolokore. Chona olokore kaka nodhiga. Tinde ayudo cho matek kata tinde adiewo baso kendo biro matek. Yena mondo mi akaw simba Winnie kiye. Winnie, hello, penj laktar. Winnie? Hello. Machiegni? Penj kama. Iya jakaya ng'ato rama gi bathe koni to gimoro ywa penda malit. To kang'eyo ni samoro en tuono. For how long? Ero kamano nyama osetimi kuom thuolo marom nade Winnie? Osetima kamano kuom nochaka dwe mar 6 higa mokalo. Manyiso ni en gima osetimi madhi kuom dweche 8. Ije higni adi Winnie? Winnie intiere kod higni adi? 30. Daktari, debede ni ang'o matimo Winnie, ere kaka wanyalo konyo Winnie? Erokamano Winnie kuom manendo. Onyalo bet na ok awinjo side mane marame, lakini wacha ni side mar iye marame. To e side ni endi wantiere ga ni gimoro en dhokli chini maduong', waluonge ni large intestine. Kanyende ma ilose kanyendo basto pi ywayo basto koro eka gine eka okolosore kanyendo. Kono nyalo bet ni oko nyalo moko kamoro e yo moluorore. Kadine wan gi picha dina nyiso. Koro kaka ginene kaka dhoklichin nendo ginene oluorore, ntiere area ma kochopo to koro sama waloso oko ni to onyalo loso oko matek. To oko matek nyalo donjo e ginene e wall mar ginene mar nyombich nendo. Koro kotamore kanyendo, koro moko kalo to kadhire to nyalo bet kadiye kanyendo. Manendo dware mondo obi hospital mondo wanene. Onyalo bet kendo problem moro ma owacho ni onyalo bet kata owacho ni en side, koro onyalo bet kata kidney nyalo bet gi problem. Dine wantiere kode kata ka dino nyalo biro e daktari dino nyisowa kaka olayo to lach chal nade mageko dino medonwa. To manendo nyalo bet achiel kuom problem geko. Koro problem mabiro kuom higni ka en gi higni 30 to pod en ng'ama makna kanyo matin no nakawie simb Nancy mondo mi Nancy, hello, penj laktar. Awacho ne antre gi jatuo to iye rame higni 7 to gini ram batue konchiel to baro wiye to pongo tok wiye to koro tiende konchiel to rame to kendo kono beto tudno. Koro be daktari nyalo konyo wae wachro endo. Untiere kon mane Jacqueline? Wantiere Oyugis Matata. Untiere Oyugis Matata. To wasetimone osetere pichni. To gol kulani onge. Koro wakene shida en mane. Isedhi osiptal osego pichni gi kainago to laktar wacho ni chandruok nyalo bedang'o?
Sandruok nitiere ndalo moro noywan ni timore toke. Hello? Wo jatuo, stima network ni ora. Hello? Machiegni. Erokamano Ruth ma analyst kan Oyugis. Machiegni Alice, pimnwa gima timore. Asebedo ka tuo gimoro higni 7. To gini en gima ramo batia konchiel seche moko duke batia komachielo. To en gima pongo tokuye to luo tokuye ka doktor na pit nonyuolne gimoro 5 years back. So okuot dot nyanda are malo nyaka pento to nano raka mare bam na nyaka piny to wuot. Ya said the screening mar ultrasound, mar CT scan, MRI, or you do certain test that more duga negative. Kora sati amakonge kone mota makoro dong laktara nyalo konya. Ezo kama na enya. Ije gini adi osiepa awite to kata awite kamano otimore maber onyiso kama entiere inyalo mana ng'iyo ni nyalo bedo ni ang'o matimore kato moro inyalo directe kama chiegni kode mondo mi oyud konyruok nikech entiere Oyugis. To kwanyal timo diagnosis full e simu. Erokamano kwanyal timo diagnosis full Oyugis Equity Afya ntiere town kanyo lakini inyalo kaka na wacho ni timatima Google iwach ni Equity Afya Oyugis kama ntiere to biro ng'isi area machiegni basi go simu ibook basti dhi. Lakini nadwa wacho ni kadina ng'eyo higni dina konyo mang'eny lakini adwa wacho ni owinjo ich kach side achiel to seche moko obire side moro ni. Koro kaka na wacho ni side ni endi side koracham gi korachinge koracham gi korachwich magi ko gin large intestines amantiere side nendo ineno to ntiere gik moko bende gik moko ma ok gin intestine na wacho ni achiel kuom gi onyalo bet kata en kidney mage nyiroke thoth bedo ga gi chien gin gi chien to gin gi side bende koni gi koni ineno to nyalo bet kata ntiere problem e ginene e ich koni lakini ginene daktari inyalo yena mondo mi akaw simb Maureen ageno ni bro paro gi duto te mondo mi nikech ng'eni kata mar wini ne pok watieko duoko adwa ni akaw simb Maureen hello penji laktar hello machiegni Maureen hello Ruth machiegni awacho ni antiere gi problem ya sani antiere gi dweche ang'wen. In gi dweche ang'wen? To pole sana Maureen. Inyalo gocho kendo wabro kawo penjo ni kendo daktari bro duoko. Wadhi nyime kod penjo no mane wantiere godo wantiere kod. Koro watiek gi Nancy bas adhi Wini. Koro Nancy nigi ng'ato e ot lakini ok onyiso ni en gi higni adi. But en gi owinjo ka ierame side. To serame higni mang'eny? Higni mang'eny. Koro kadine higni ng'eny to manendo dwarore mondo wang'i gik moko moloyo kata mana ich kacha ma wacho ga ni wang'i cho gango. Lakini en important mondo wang'i cho to wadwa ng'iyo cho ka bende kaka cho no chal. Ineno kaka cho ni endi ntiere gi type mopogore opogore. To wadwa neno ni cho ni endi olosore maber koso olosore maber. Is it a formed stool? Nikech manendo be biro nyiso kaka gine kaka nyombich gi kitiyo. Wadwa ng'iyo ka be ntiere remo. To remo ntiere direyo. Ntiere remo mawuok ineno cho ineno ginene cho ni karateng. Rateng tiende ni ntiere kamoro ma remo wuoke e wi malo e yi gi malo. To onyalo biro ka remo ma ki die cho ni kineno tineno rakwaro. Mano tiende ni ntiere e yi pendi kadhi piny. Intestine wacho large intestine kadhi piny colon. Kadhi piny nyaka cho nendo wuok ntiere kamoro ma golo remo kanyendo. To dwarre mondo ng'e ni remo ni akanye tango matime mondo wuogi. Ka higni medore nyaka wa suspect ok awacho ni ng'ani nigi tuo ni but ka higni medore nyaka wa suspect ni nyalo bet ntiere samoro leche moko ma golo remo ma gitimo bleeding e iye kanyo kata cancer. Higni ka medore nyaka wa make sure ni cancer onge. Koro dine ber kodhi oneno daktari. Daktari gima daher mondo mi aler ok ni en higni mag jatuo e mang'eny gino setime kuom higni mang'eny osebedo ko winjo remni kuom higni mang'eny osebedo ko bedo kod chandruok nyaka tiende konchiel kaka nowacho ni thothudhno kuom higni mang'eny mokalo kata kamano maka kanyo kendo akaw simbo Odhiambo machiegni e penj laktar. Machiegni? Machiegni mawinji. Ano Odhiambo ka Rodi Kopany.
duok duond TV ni chien na Odhiambo. Odhiambo duok duond TV ni chien. Tuo mar weche madhi auchiel. Akwayo ni mondo mi unyiso Odhiambo duok TV ne piny mondo mwayud kaka wakonyore. Seche ma pod wamake kanyo ne antiere kod jawinjo na mane simbe ong'adore. Entiere kod ich dweche 4. Iye osebedo kakae kuom juma achiel. Oko bende oko dhi. Debe ni entiere kod chandruok mar ang'o to en ang'o monyalo timo? Koro ng'at ma nigi ich ayudo Odhiambo. Odhiambo penj laktar. Halo. Halo. Machiegni. Asebedo gi tuo ni dweche mag auchiel kotimo kamano eko. Koro sani to nochako duogo na matek ma en gi wich bar. Matek kabisa to yano bende kaya kabisa to asetemo dhi e osiptal yudo ni en malaria to malaria ni bikati thiedho to ok ochangi. Koro apinyo ni to be tuo mane? Ije higni adi omondi? Higni 40 kanyo. 44 to intiere e Rodi Kopanye? Yeah. Intiere Rodi Kopanye, Homa Bay County. Ich makecho ahinya to okai matek dina kadine ber kadina an kode dina adwa ng'eyo ni okecho gi kanyo, okecho gi malo koso okecho gi piny. Nikech kokecho gi malo wanyalo wacho ni seche moko nitiere gi acid mang'eny makelo shida niendi. To maneno ok inyal yudo kitimo scan kata king'iyo ng'ato, maneno dwaro nitiere test manyaka watim. Achiel kuom gi nyaka watim H pylori, test moro no wadwaro wago picha, waketo kamera e dhogi to odhi nyaka e to odhi nyaka e duodenum to wago picha kanyendo. Kata wanyalo go picha ka gi kumidhie oko, waketo ginene kamera kanyendo to wadhire malo to wago picha ginene, wago picha nyombich nendo te mondo wane gima dhi mbele. Wadwa ng'eyo gik mochamo gani ka nitiere related gi gine ka ben gin gi wat gi ich kach moyudo ni. Wadwa ng'eyo kaka dhi. Ka wayudo magi ekite nikech en ng'ama dichuo kadiri wayudo to pod en gi higni ma pod ni piny 44 years to wanyalo yudo ni ang'o manyalo bet ka chande. Abiro kwayo ni mondo Odhiambo idhi osiptal machiegni, osiptandwa machiegni nitiere daktache mabeyo biro konyi. Equity Afya machiegni kanyendo. Gibiro winji to gibiro maki gi lwet gi ng'i gi wuon gi lwet gi wuon ok waringe picha. Bas wawinjo story ni wuon, wawinjo nikech kakiwuoyo odhi gi symptom. Ineno. Bas wadhi goyi bang'e wanyalo go picha, wanyalo kawo lach, nyalo timo ang'o to wanyalo konyi. Otherwise mos ahinya Odhiambo I hope ni wadhi neni. To Winnie nigi higni 30. Entiere gi let ich kach, nitiere koracham gi korachwich. To osebed godo kuom higa achiel. Pod wadhi kacha chande. Ni chone chal nade. Kech ich makecho nendo nyaka wang'e ni chono to chal nade. Seche moko wacho ni pod odhi side achiel, odhi side moro. To en ng'ama nyako. Koro nyaka wang'i kendo ni ovaries ne. Seche moko giluorore koso ok giluorore. Seche moko ginyalo bet ka gidiyore to gidire. Wadwa neno chone mano gima duong' kabisa. To chone endo wanyalo pimo wang'i ka be nitiere gi remo kata nitiere gi picha mora manyalo nyiso wa clue gik madhi mbele e ijne endo. Ineno. Picha moro be wadwa goyo kaka na wacho ni nyaka wago wakete mar dhok lakini mare nendo ok wadhi keto mar dhok, wadwa keto yo mar dhi oko. Bas wadhiro picha nendo mondo gonwa picha iye kacha chande waneni ang'o madhi mbele. Baso kanyendo to wanyalo konyore ka wa kanyendo. Koro Winnie mos kuom tuo inyalo bire osiptandwa kuma intiere to wanyalo ng'i to an sure ni wabro konyi. Wabro konyore. Antiere kod janeno machielo akawie simbe kapok olalna. Halo penj laktar. Halo Ruth. Machiegni. Mayuoyo kod Dr. Bishop Okoto Koyo wad Nyasaga Msigomri. Machiegni. Aneno ukanyo kendo winyo ukanyo kod laktar. Ya mor kod kaka nyocha ono ngani kod ugonja kai koro. Gima nyalo penj laktar. Ne awinjo ka iya kaya kabisa kendo kaya seche te. To asekata chamo yiende duka gi kata kod yien nyamiyo. To gini aneno ka koro ni koro ahunera. Koro ang'oma timore ma kata mana kadhi oko. To abia oko ma texture. Okabi oko ma ng'ama iya kae chamkicha. Koro an gi tuo moro ma gino chando. Jatuje higni adi?
Jatuo ja higni 30 kod ariyo. 70 kod ariyo. En 30 kod ariyo. En ng'ama miyo koso en ng'ama wuoro? En ng'ama miyo. En ng'ama miyo. Mano. Erokamano ahinya daktari. Wajere kod Erokamano mama. Erokamano Bishop Cheogeny. Koro entiere gi ich makecho to osetiyo gi yeth mag nyoluo to pok okonye. Te choto odhi adhiya cho matek. Odhi cho matek. En ng'ama en ng'ama pod en ng'ama tin, higni 32 pod en ng'ama tin. Nyalo bet problem mantiere ka en malo kama nyalo bet issue mag acid go. Acid moko matimore mamedore to nyalo bet komedore nikech gimoro nono. Seche moko ntiere omadho yeth nikech en gi lit moro ma otemo mondo odhi. Koro yeth mag pain killers. Omadho yeth ma golo rem. Koro yeth geko be kelo gani ich kach gi acid mamedore to seche moko koro ijnendo nyalo kuot ma seche moko barore to chako chwero pi. Dine ber kiyie ibi waneni mondo wane kaka wanyalo konyi. Nikech wacha e gine nende ich kach biro gi gik mang'eny ahinya. Abudwoki kuom osiepwa mane nitiere kod ich dweche 4 osebedo kaka kuom jumachiel ni ok odhi oko to iye kae. Adwa nikete yo machuok mokalo nikech aneno ka Sabindo osemayo wawang'wa. Ng'ama nigi ich adwa mondo odhi one daktari mapiyo. Odhi one daktari mapiyo nikech oting'o gin ji ariyo. Nyalo bet problem tiere gi ijno endo moting'o no to samoro en gi infection. Cho ok odhi seche moko nikech iye kae koro ok ochiem. Nikech ok inyal bet ni in gi ich kach to pod ina dala to chone endo ni iye kanyo endo iyi nyaka gole nyaka dhire mondo owuog. Kok owuogi to ijno endo biro kae ahinya to biro hinye. Gima neno ni nyalo bet ni en gi infection kamoro madware mondo ne to odhi adhiya one daktari. Nikech en gi ich nyaka odhi mapiyo. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kaachiel kod namba mar simu? Inyalo biro Equity Afya Rongai. Kanyalo kibiro tibiro yuda. Nyalo biro gokinyi, nyalo biro godhiambo. Wagoya simu iwache ni dwa neno Daktari Fredrick Otieno. Namba na mar simu 0700 346 436 0700 346 436. Nikech ung'eny to une Kenya mangima. Kiyie nyalo ndiko message kata ndik WhatsApp. Abiro duoki. Jomotemo gochona atemo gani wuoyo kodu. Erokamano ahinya. Kaito bende nikech chenro nitiere kod Equity Afya moro intiere Homa Bay ok inyal biro Rongai inyalo dhi Homa Bay watere kod Equity Afya. Tiere Equity Afya gwenge mag Migori, tiere Equity Afya Siaya, Kisumu, tiere Equity Afya branches ariyo omiyo chopa mora mantiere machiegni kodi. Kaka nowacho inyalo tudori yore mag mbui ibo yudo nyaka namba. Kwede achiel. Kuyie ich kach geko mabiro geko ok gin ni ng'ato iri. Nikech seche moko ji beta dala to wacho ni an noira kata nyathina noir. Bi mondo wane wuogi daktari wabiro konyi. Erokamano aherou wabiro wuoyo kendo chieng' moro. Erokamano ahinya mana kaka wacho ni waherou wabiro kendo chieng' machielo. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth ne producer na Papecho Koth. Asante sana. Ponono ni chenro ni obai dhi e Facebook page wa mar page laktar ibro yudo wakanyo kita penjo duto te maintiere godo wabutudi kod lakteche makare kendo ibro yudo konyruok. Ne in jahera mar chenro ni wakete mana wakani nikech gima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno oriti masani. Erokamano.